William Ruto kwayo riwruog jo-albuche mondo oket maino tiyo gi lony mag mbui manyasani e kedo kod timbe njore. Ruto mane loso Mombasa koni na yanga ni jonjore bende sani tiyo gi lony makamago e tayo chenro mekgi moting'o nyaka kuo mag omenda. Koni piny Kenya en achiel kuom pinje ma jonjore osebedo ka geto ka thothgi gin mago mang'ado kiewo kowuok e pinje maoko makelo mwandu moko podhi, yedhe mamero ji kaachiel kod mago mathedho omenda e yo moko winjore. Sechego ogai mar jomin buche Renson Ngonga okoni geno margi en ni romono mane okelo kanyakla jogo manie sekta mar doho kowuok e pinje mopogore opogore biro nyoro olemo koketi tim moko kuom winjruoge mane gitimo mar tiyo kanyakla. As we move forward, we must ensure that I want to encourage prosecutors, the directors of public prosecution in our Commonwealth, to leverage on technology and to see how we can better use technology, especially when we are tackling crimes that go beyond physical borders. Some of those crimes are committed with the support of technology. And it therefore makes sense for us to leverage on technology to deal with the challenges that today face our nations. No single jurisdiction, however robust its legal framework or sophisticated its intelligence, can effectively combat these threats alone. Our collective strength lies in our ability to forge robust, agile, and enduring partnerships. A belief in fairness and ensuring fairness not just to the prosecution but also to the defence, to the victims, and a belief that it is our responsibility to deliver justice.